Kapok iwuoyo Okango. Adani osewachore e gik moko adek madongo. Airport ma en JKIA. Ket trako makoro kata wandai nyowuok oko moyango. Adani ochako wachore wach mar lai manyien mar okumba mar thieth masani. Gik moko adek. Ji penjo ni ang'o momiyo Adani? Kwani Adani ni en ang'o ma en godo ma ang' ne miye project maduong' mar weche mag sitima, miye paw ndeke, miye weche mag okumba mar thieth. Koro kapok aduoki, ing'eni Kalonzo Musyoka en osiepna. An Kalonzo Musyoka tayiego. En gi ratiro mar dhi e odo mondo mi onon weche ma kamano. Mano ratiro ma kata an go, omulo ni in go, ng'ata nyalo dhi. Gima wacho mayiego en ni ka ng'ato okelo proposal ni adwa ni mondo akonyu kaka jo Kenya e weche mag paw ndeke, e weche mag okumba ngima, weche mag sitima, to nyaka none ni to be nitiere kuonde mosetiye ma bende osetimo gik makamago mokonyo raia kata oganda. Ka nitie timiye nafas. To be nitiere jomoko ma bende nigi paro machal kamano matimo gino gi capacity midwaro. Ka nitie migi uru. Mane discussion madwaro mondo wabedgo. Ing'eyo ni Kenya ka nitiere gino ni fake news. Ng'ato buka ni unindo kato JK osede. Unindo kato Shifo osede. Unindo kato Stima osede. Stima sani onge Ogunja, onge Siaya. Stima gimayo wandai sitima. Gimayo kia mbadian. Mago propaganda madongo ma ok wadwar. Nyaka wanon gigi weche makare. An kaka winjo wach Adani ni. Adani ni en wach maber ma nyaka wawuoye. Ka Adani nitiere gi capacity mar konyo weche okumba mag ngima. Ka nitiere kuma gisetime, to kendo gibiro gi bei mani piny. Ka dipo, an poka akia mano, to ka dipo, to migi nafas. To ka dipo ni onge, miuru ng'at manigi nafas, manigi capacity, to ginengo gi mama piny. Namba 2, ka dipo ni nitiere paw ndeke ma Adani osegero. E pinje ma oko okwadhi to waneno. Wang'iyo kama, to wachni, ma paw ndeke malich manare. Ma Adani emogero. To dipo ni bende wan gi gombo kaka Kenya, mondo wabede gi paw ndeke machalo Heathrow. Bende wabedgo, wan go. To dipo ni Adani ositimo weche makamago, to migiuru nafas. To ka dipo ni bende nitiere weche mag mibadhi Adani, to wagolu oko. Na winjo ka jalup ker, masani ko idwa thichi, nowacho ka ne nigi interview. Owacho ni en wach Adani go kia, to gibiro wuoye bang'e. Nitiere koko, mantie jomoko makelo, ni mondo kik weche gitimre. An joma kelo weche. Nodwa ni mondo yie ka okia. Wan ok odwa ni mondo yie. Ang'o momiyo wacho ni okelo koko? Otamre ka okia. To ka dipo ni nitiere jomong'e wachni, to ketore mesa. Wan mondo Adani kete mesa. Ni winjo sama ni thicha to ji odhi public participation. Tiende ni jopiny sani oseikore mawacho ni gimoro amora midwa tim nyaku penja. Wadwa ni mondo government sani owuog oko to lerre jopiny oganda miluongo ni public participation gi dho ngere. Ni Adani en ng'ane, otimo gi kama, odwa timo kama, obiro konyowa kama, uyie koso dagi. Ka jopiny odagi, to wawerego. To ka jopiny oyie, to wadhi mbele. Be paro ni sirikal ma nioro sani mar Kenya nitiere kod paro kata dwaro gi chuny mar timo mano? En interest margi, mar broad based government masani, mondo mi otim gima kamano. Ing'e gimomiyo? Margi koso mar jopiny? Margi. Jopiny sani odhil. Ing'e nga odhil? Wacho ni gimoro atimo timuru wachu. Nekech konyruok osetamore. To sani mondo mi sirikal ni okony jowa, nyaka koro giwuog oko ma giwacho ni wan gi chenro maber makare mabiro konyou. To chenro ni wakoyo mondo mi wapachu. To pachu no kusemiyowa to wan adhigo to wacho ni jopiny no wacho ni ober lakini chenje uru kama. Mane discussion. Ting'eyo bati an ok anya kwedo sirikal na kwedo na kiro sirikal oko. Sani ka sirikal no gore piny tama gore piny. Bidinge mano. Ka sirikal ogore piny dibe ka studio ka in. Igori piny nang'o? Igori piny neke onge kuma sirikal ogore piny, pesa onge, polis ni ndara, jeshi ni ndara, indibika, ininda. Nyaka wakony sirikal mondo chung' malo. Nyaka wakony kata in opposition kaka an. Nani sirikal kaka omulo. Nyaki mak lwe sirikal. Kuma sirikal odhi maber bati. Iwacho ni sirikal ni opposition nang'o? Winji. Yes. Ka ni sirikal odhi maber, ma iluongo ni collaborative. Ka sirikal odhi maber to ni kaw timo maber. Ka gidhi marach ne, ka udhi marach. Sani Kalonzo Musyoka wacho ni wach Adani en to dagi. Yes. Mano criticism makare. Okay. Raila wacho ni en Adani kako ng'e gin gi tije mag sirikal madongo. Okay. To Raila ko wacho ni Adani ber, ni Adani nyaka okwacho ni Adani nyaka tika. Owacho mana ni en ong'eyo experience ne Adani no en investor mosetimo weche madongo. Koro bati gima nyaka wawinjre. Nyaka wawinjre kaka joganda. Ka dipo nitiere ni wan wadwa ni mondo sirikal ogore piny ni mondo ni eka wamor.
mano to wainyore nikech sama sirikal ogore piny ni nisiko mane gidhi kucho gionge gidhi kucho in ka sirikal ogore piny kata wuoche madirwake maonge kata time ne idiyo ok sirikal niona tai iwinjo iluongo ni conducive environment mar timo biashara mulo igore ka i penjo ni